ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Ramgajuang jaten migao mar Riwruoge mag saga ipachoka Simon Chelugui koni jogo mania Riwruoge mag timo dongruok onego kaw thuolono mar rakore gi midhiero mar nok mar udi makoro kwako pachoka. Chelugui mane los Mombasa bang' yawo ayanga romo mokelo kanyakla jogo mania Riwruoge mag saga koni seche gi ntiere nok mag udi ma 250 kolero ni mano thuolo maber mar Riwruoge onego bed ni kawo e gero udi kendo dongore giwegi. Omedo ni wach kech nok mar chiwo masani kwako pachoka ok onego bed ni timore ni mar Riwruoge opogore nyalo chako chenro mag pur ka gitiyo gi lony manyasani e tieko ywaka ma jo Kenya nigo. Wach mane osilwedo gi jagoro mongirore e migao nogono Patrick Kilemi. 9 ambao wamesajiliwa wakiwa na wa Kenya zaidi ya 1600 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans. The bill is now before cabinet, undergoing various consideration by respective ministries, the Attorney General, the Minister of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round.